more e alworano ka wadhi nyime ni piny owacho kwa mondo oket arita makare ne jopuonj gi jopuonjre e tong' ma Borabu gi Bomet e kinde ni ma penj maduong' ma KCPE gi KCSE okayo. Kwayo ma kama ogol kaluwore kod kuo mar jamni ma sani orocho arita e alworano ka oganda moko osewito ngimagi kendo arita kwe oserochore mokalo e alworano. Kane giloso e sikund praimar mar Kebus e Omanga e sach nyasi mar pogo jopuonjre gige timo penj, jodak ma kono dwani mondo mi ojiw arita e alworano mar golo luoro madi mag jopuonjre kod jopuonj mabiro timo penj kod mago mabiro rito penj. We encourage that the issue of insecurity, now that there is exam which is starting, so that we have more of a concern on that, ili wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani wapate the security they need. And basically also we here to support the class 8 and grade 6 candidates with some other basic requirements they need for their exam, so that they can have it easier when they're going to sit for their final exam. Tuko macho na tutahakikisha kwamba usalama uko wa kutosha, na tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba mambo ya usalama imedumu na wanafunzi wetu wako salama, especially during and after these exams. Derek Foundation imekaribishwa, partner with us mambo ya security, partner with us mambo ya development, na kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama.